Marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono kama watwako tudore kod Rito ratich oganda. Ma en kaluwore ni riwruok makedo ne ratich oganda mano mar Kenya National mano KNCHR nyaka sani koro ywak ne piny owacho ma pacho kae pok oketo maino margi e rito ratich oganda. Kama giduto giwacho ni nenore kod tudore kod okenge mopogore opogore ma nyaka sani koro sirikal ma pacho kae timo kata aketo mamedo hinyo jopiny. Mano koriwo medo nengo mar mauta manyaka sani osewach ni miyo jopiny kale pek matamra gi nono. Wantiere kod nek ma aoyaye manyaka sani koro iwacho no sebedo katimore pacho kae manyiso ni sirikal pok orito ratich jopiny kaka dwarore. Nyaka sani riwruok makamano mano mar KNCHR odiochieng' manyoro nogolo lipot margi ayanga kotudore kod kuonde mopogore opogore ma gineno ka sirikal pok otimo makare e rito ratich oganda. Kamogo kuom sectors ma bende ne giwacho ni sirikal osetime maber ka pile wacho ni gimoro amora mantiere kod rachne nyalo bedo kod berne. Sirikal oseketo mana maino mare ponono e rito jogo ma hikgi oniang' kaachiel kod dwako piny kwan mag mabuse manitiere e ute tuoche pacho kae. Mago kende sectors manyaka sani riwruogno makedo ne ratich oganda osewacho ni sirikal osetime maber. Kata kamano nengo mapek mar ngima podi hinyo jopiny gino mamiyo jopiny kale midhiero mopogore opogore. Nyaka Ramogi jwang' mane TWAK ma bende abro bedo godo kinyi makawuono ka TWAK makamano ka bibedo godo kenda abro bedo godo kod wendo ma bende en jakedne ratich oganda mano Zack Gaya. Zack Gaya tudore kodwa achiel kachiel kokale yor Zoom ka entiere e county ma Kisumu. Oyawre Zack Gaya okinyi makawuono ichiew nade kendo machiegni e TWAK maro. Achiew maber erokamano ahinya. Udhi nade Nairobi kanyo? Adhi makare Zack. Machiegni e TWAK maro okinyi makawuono. Erokamano ahinya ber. Nyaka Ramogi jwang' in bende kamoro amora mitudri kodwa okinyi makawuono inyalo mana nyisowa ni nyaka sani in kaka japiny de gom mar mondo mi sirikal orit ratich oganda e yo machalo nade. Inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro mora amora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Kapok wachako twak marwa yanga odiochieng' makawuono adwani wawinja ne lipot ma bende nolosnwa odiochieng' manyoro kod jafombo marwa Simfros Okinda kama bende jogo ma bende wuok e riwruok makedo ne ratich oganda mano KNCHR odiochieng' manyoro noloso kaluwore koda kuonde ma gineno ka sirikal pok otime maber. We wawinja ne mondi. Higachiel nyaka na sirikal mar Kenya Kwanza kautelo nengo mauto osebedo ka medre kinde ka kinde. Nitiere joma osewito ngimagi e yore magalagala, ji oselal e yo ma ok ler. Gigi duto kod mamoko riwruok mar KNCHR wacho ni tuono oganda ratichgi. Riwruogno makedo ne ratich oganda ywak ni piny owacho osejwang'o tije mar rito ratiro mag oganda e okenge mopogore opogore. Kane giloso gi jofwambo, KNCHR wacho ni nengo mauta ma medre piny maruwe pacho ka sani koro tuono thoth oganda ratiro mar dago ngima makare. Katho ji sani koro gwonyore mana gi pado. The Commission calls on the Ministry of Energy and Petroleum to foster transparency and accountability in the oil sector to cushion Kenyans from unilateral decision from unscrupulous oil marketers to dictate and hike fuel prices. E kind dwe mokwongo nyaka dwe mar auchiel higani ji 22 osewito ngimagi ka jomoko 9 oselal ka lwedo isiemo ir apisas mag piny owacho. 2 Indian nationals are said to have come to the country during election campaigns as ICT experts. Mohammed Zaid Sami Kidwai and Zulfikar Ahmed Khan and their driver Nicodemus Mwania were reportedly abducted on Mombasa Road. In February of this year, a South Sudanese refugee residing in Kenya, Modis Mabior Awik Jokbak, was also reported missing after being allegedly abducted by armed men wearing police uniform. In another separate incident, Osman Halif, an aide of the Nairobi County Governor, is alleged to have been abducted on 10th of November 2023. Kautele kod jakom margi Roslyn Odede, KNCHR dwaro mondo sirikal ochung' mapiyo piyo wach mar daro ji gi thuon kod muko ute ji gino masani osemedre ahinya e pacho ka. Sadly, the wanton forced evictions of the forest-dwelling communities in
Sasimwani and Kareta areas of Narok County without due process. We note and welcome the conservatory orders against the evictions in the ongoing court matter. Ask that a more inclusive dialogue and sustainable solutions be found once and for all to bring an end to the perennial indiscriminate evictions. Riwruok mar Kenya National Commission on Human Rights kata kamano pako piny owacho kuom okenge moseketo e rito ratich oganda kaka rito joma hikgi oniang', weche mag duoko chien dhungruok mar mabus e kind mamoko, kata obedo ni piny owacho korejiwo mondo tim mathoth e neno ni thoth oganda odago ngima makare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Haya mana kaka iwinjo kanyo mano report mabende nochwalnwa kanyo kod Simfros Okinda. Sirikal poko timo makare e rito ratich oganda. Zack wachako twak marwa okinyi makawuono. Sirikal mapacho kayo nego beni rito ratich oganda e yo machalo nade. Kanya kasani koro ywak osebedo ni medruok e nengo ngima koro hinyo jopinya gino ma ok onego beni timore pacho kae Zack. Pero kama na Joyce kum gwela mondo abede twak makawuono ni mana kaka jo Kenya Human Rights Commission ne utemo wacho no sirikal onego ni rito ratiro mar oganda mondo oganda obed maber kendo kwacha wach mar basic rights ngato onego bed gi shelter ngato onego bed kama odak kama ber ngato onego bed ni yudo chiemo maber ngato onego bed ni yudo kaka onyalo yudo konyruok mondo dagi obed gi nanga mondo rwako kaka koro wach mar digni mar ngato bed maber to koro kama gi onge nikech mar gima odhi malo ero koro sirikal ma Kenya ok rito ratiro mar oganda ne maber. Omiyo wacho ni sirikal nyaka tim matek. Gik ma sirikal osebedo ka timo nyaka iti bede tek. Ok osebedo ka nyiso ni gin gi hamu mar rito ratiro mar oganda. Ko ng'iyo kaka wach mar jo Kenya Human Rights Commission wacho no. King'iyo wach mar mafuta ma Kenya ma koro dhi malo kabisa. Ng'eni mafuta ko dhi malo to gimoro amora luwe. Gimoro amora sani no kata sirikal go ni waseduoko wach mar bei piny pro ni akia bando pro pesa ne dok piny kema slik 60-70 gini kama to kata kamano ka gi mafuta ni malo kata koro wach mai ni piny to gi Japonia ni malo koro sirikal osebedo ka okosetim maber ahinya ogini ratiro mar oganda e yo makare koro mana ka jogo josiemo gino wan go watemo go do mano sirikal nyaka rit ng'ini oganda mar Kenya ratiro mar gorit maber e ka koro jo Kenya obed ka gin gi ngima maber mano nyalo chako go kawo kwago mbaka Joyce. Nyaka sani wachno mano mar wasewacho wachno mar nengo mar ngima mano mar daro oganda e ora chuna en achiel kuom gigo mabende oseped e lela ka bende en wach ma nyaka sani wanyalo wacho ni miyo chuny joma thotha dang'ni ahinya ka bende nyaka sani kwatiyo kod ranyisi jogo makoro nyaka sani odaka e lobno ma dono seyango ni en mar Kirema mano buore Nairobi kae nyaka sani kane wawinjo kaka jatend migawo mar lono loso nonyiso jogo ni un kendu sirikal ok bi donjo e wach makamano ka ber to sirikal onego bed ni timo nang'o e weche mag daro ji to kopogore kod mano ne waneno jogo manodak e gwengego mag Mavoko ka bende ne omuk udigi e yorno malet ahinya yorno ma bende nomiyo joma thoth ochwero pi wang'gi ka koro ka gineno ka mwandu mag gi duto luar piny e lo onego bed ni sirikal temo ga e yo machalo nade mondo jopiny kik hinyre Zack. Ero kamano Joyce kompenjo maber makamano. Wach mar daro ji ma owae matimore atima kamane ne Kenya kan ok en wach maber kabisa. En wach mar uchu mar ratiro mar dhano. Kingi wacha gi wach mar Mavoko manche timore ka ndalo mokadho gi manche wanene TV kwano kaka imuko ne ji ngato ywak malich mokadho kaka ose uonde no biro nyiewo kamoro koro imuko to onge mochik sirikal soni en kendi koro gima nego sirikal tim magi ni biro man kech wach mar corruption na Kenya ka sirikal oketo ratiro maber chike maber ni wach mar lo transaction onego bed gima timore yo makare kabisa koro kata kin kaka japiny idhi nyiewo ng'eni gima nyiewo en gima kare koro ok ni bang'e kisenyiewo kata isechako dhi tiyo matek mikawo kata loan bibiro koro chako develop kata ibiro kadhi chaki ineno kata koro ng'ato biro moko timo kod koro magi weche ma kwadok chito ng'eyo sirikal mantie weche kech sirikal onego bed keto chike maber to chike maketo kaka migawo kaka mar landscape onego bed jo ratiro koro ka momiyo koro jo Kenya kik donjo bando ma joma wuondo gi kata koro biro
kagi se invest pesa gi mang'eny koro waneno gik matimore kamagi koro magi gik matimore wach sirikal onego ni rito wachna rito oganda mar ratiro en weche mang'eny oluwore gi chik miketo jomiketo marito chikegi jomiketo ofisego joko be joma jo ratiro ok joma jomibadhi ma koro ka weche osebiro koro gisemudo jo Kenya koro jo Kenya odong Kenya koro nyiso kaka kot nyiso kamano koro sirikal nigi migawo maduong' kabisa mar ng'iyo ni jo Kenya kaka rito oganda kata ko bed ni weche osetimore kamano sirikal nego donje wach ni magi gin jo Kenya osebedo kama ere kaka inyalo tim gini yo makare kata koro wach ni bedo sorted out ok ni ji igola oko sani kaka osani koro chweni inobiro mu kodi koro ibro dhi kanyo koro sirikal nego donje weche gi from a human rights perspective ya osetimore kama to ere kaka wanyalo rito ratiro mar dhano kako wasort out weche koro sirikal nyaka donje weche eka koro wacho ni sirikal rito ratiro mar oganda mar Kenya. Zaki wacho kanyo makare ahinya to in kaka jakedne ratiro mar oganda ang'eni thothne kata kaka jogo makedo ne ratiro mar oganda pacho kae kinde ka kinde kata kutiyo ujetiyo machiegni kunono gigo manitiere pend chike amano mapacho kae kata katiba mapacho kae kaluwore kod pend chike mapacho kae gin ratiro mage ma japiny nitiere godo ma sirikal onego bed ni rito e yo makare to ponono ka sirikal okorito ratiro makamano bende nitiere gima jopiny nyalo timo mar mondo mi giwuoge midhiero makamako Zack. Ero kamana Joyce. Katiba mwan go sani katiba omiyo japiny ratiro mang'eny kabisa. Ne okele ka ong'iyo kaka mane kwae ndalo cha mane kapok okelo katiba ni. Koro jo katiba sino omiyo japiny ratiro ni kabisa mang'eny kabisa. Achiel kuomgi en right to life. Ma ng'ato nyaka bini gi right to life kendo right to dak amora monyalo dak e Kenya ka so sirikal jukumu mar en nyaka orit chikego nyaka oneni chikego orit kamano maka ng'ato nyalo biro dwa daro ng'ato e yo ma okare mano sirikal onego bed donjore for example iwacho ni konyuoli kamoro kamonyuoli no kata kuno turu tisedak kanyo higni madhi 10 gi wiye mano koro in gi automatic right mar koro kanyo kan koro to gigi ok timre kamano samoro ng'ato kong'iyo wach mar dak gimi dara oaegi yudo ng'ato jomoko nosedak kamoro onyuoli kanyo koro kanyo be ng'eni ka onge kamoro amoro be ng'eni koro sirikal nyaka ng'eni jogi oritgi ka jomoko biro ni weg lo dwa darogi to nyaka bi koro sirikal nyaka ng'eni ang'o minyalo tim so seria wacho nang'o koro japiny be nigi teko mar dhi e doho mar dhi wacho ni mae kaka chik wacho to ka gidhi e doho to doho bro somo chik to chik bro chung' kode maber koro wanyiso jopiny nyaka gimbe ng'e chik mantie eka koro gimbe mondo oyud ka ginyalo bedo protected weche madhi mbele wach mar daro ji aoye matimore Kenya masani. To nyaka sani Zack be ning'eyo ni jopiny be nong'eyo ratiro margi ma bende gintiere godo kaluwore kod katiba ma pacho kae to kosepo nono ng'a onego bed ni konyo jopiny mar mondo mi ging'e ratiro margi mondo kochopo kama koro ichoche ratiro margi in kaka japiny pono ni nyalo kawo okang' mar mondo mi dhi chwal lipot ni kae to kitimo na makare ichocho ratiro mara Zack. Ero kamano Joyce. Gima timore kwasetimo nonro mar mosebedo kwatimo ng'iyo wach mar ratiro mar jopiny nigo wach mar chik ma Kenya ka en ni jo mang'eny to pok osomo wach mar katiba ni maber kabisa. Jowa ing'eni nitie ndalo mondo nitie jok moro wacho ni gino osesom na gini ber koro jowa notiga kamano to gima timore japiny nyaka kaw atua mar mosom chik mong'eni chik ni wacho nang'o kuoma kech ka ok isomo chik to koro onge kaka inyalo bedo protected koro mano wach mantie kendo king'iyo kata wach mar kata buk mar Nyasaye wacho ni joga lal nikech ging'eyo wach koso mar ng'eyo omiyo ji take advantage mar jowa mantie koro wan kaka joma tiyo ratiro mar oganda watemo puonjo ji nitie joma ber jo civil society mang'eny madhi oko mar puonjo ji timo education mondo koro ji ong'e ratiro ge to gima kaka un be kaka jomedia ang'eni timo kamano to ji mang'eny be nyaka wuok oko Kenya nyaka wuok oko masom chike ka ng'ato ng'e ratiro mare kech ka ok ng'e ratiro mare ng'ato biro to nyalo wuothe wuotha kama mama tamie ratiro mare koro japiny be nyaka wuok oko mondo ng'e ratiro mare eka koro nyalo chung' ka weche ng'ato biro ne dwa timo gima ok kare to onyalo dhi oko wacho ni ok en kamano chik wacho kama to chik na ema dwa chung'e kama
Nek ma aoyaye ma bende wasebedo kwanene pacho ka bende kaluwore kod ripot ma bende nogolo odiochieng' manyoro mano kod duol mar Kenya National Commission on Human Rights. Nyaka sani giwacho ni kind dwe mano mokwongo nyaka dwe mar 6 mano ma higani ji maderom 22 osewito ngimagi ka mamoko maderom 9 bende oselal apoya nono kata magi duto ka itimo nonro to siem duto dhi ne mana apisas mago mag piny owacho. Ang'eni magi gik ma thothne riwruoge makedo ne ratich oganda jathoro ng'iyo. E weche ma kamagi onego bed ni sirikal time ang'o mar mondo mi ponono onyalo bedo ni ponono en mana bad migawo mar sirikal moro ema timo magi ponono mar lal kod ji aoyaye kata nego ji aoyaye ka bende iwacho ni jogo ma bende nowito ngimagi thothgi gin rowere ma pod tindo. Onego bed ni irito ratich gi yo machalo nade kata itimo ang'o mar mondo mi familia maggi oyud ratire yo makare. Zack Penyo maber Joyce. Ingeni kanje serikali donjo telo ne giwacho ni godo gidwa kelo gimiluongo ni professionalism e wach mar security ka. Matiende ne gidwa wach mosebedo ka ji lala oyaye Kenya kani extrajudicial killings bedo wach mar to gima mama kondo wani nyaka nche gi chak telo kaka jo report no wacho to ji pod lala hii wach mar hii sama hii nyiso report mar ngamancho lal mo Sudan cha ing'enyo ng'enyo manyalo biro Kenya ka mama ng'ato manegi ka serikal okia macheni kini mwacho ni en nyao mar serikal ging'e ni gi samoro to giriwore gi jogi joma timo maundu koro serikal mondo go ni rito ratiro mag dhano ma ng'iyo ni jo Kenya te gin are safe to king'iyo wach mar kata war mar ojende malala gi ing'eni kigo nonro maber tido nitie apisas moko mantie security ka police moko magina deron kinyalo kata ng'iyo ndalo mantie demonstration timre joma koro chugo ko kata research media vehicles ka Manchester makoro nitie demonstration timre cha nitie jomoko kamagi itiyo kodgi gi jo mantie serikal ke chonga manyalo wuok ko mamiye tek motima gik magitimo gi ka protection from the government koro gima timre serikal onge gigi to enani gilingo gidwa timo koro gima timo nyaka serikal ne kagi nadier ni gidwa rito oganda ngima mar dhano ma Kenya ka nyaka ging'ini to this security formation then mokon ma secret nyaka ging'ini ni jogo they have a code of conduct nyaka gilu eka koro ginyalo tiko wach mer nitie moko ma wacho ni gin gin ror they seem to be above the law ginyalo abduct ng'ato bang'e no yoni ng'ano laro to kata ko kitabo familia na modwaro to onge kuma wach no chopo en wach malich ahinya ka ng'ato nyalo yudo nyathi obi wuoyi matin obi kaw kanyo to kata ka koro gidhi go report ka police onge ng'ama miyi duoko ni wakia watimo investigation dia higni ndalo mang'eny dia kamano wach dhi malalo kamano yudo ka bedo abducted kata koro kambani koro kese mabiro yudore yanga kani koro neno ka wach gi to serikal ma jo serikal nyalo timo kamano onge dhano nyalo abduct ng'ato wugo kuja cha makir mabine kon koro gigi ruore mane serikal ka koro serikal ka gin adier ni gidwa rito ngima mar Kenya nyaka gin informations mantie security kagi jogi be gintie code of conduct be gintie accountability ka koro wachi ginyalo dok chien kamano atoponono wang'ini kinde ka kinde jogo ma oseyudo kolala apoya nono kata mokong'e kata ndachgi thothne wayudo ni familia maggi thothne makale lit ponono familia makamago nyalo bedo ni timang'o mar mondo mi giyud ratiro margi ahinya kata bedo ni ponono iwacho ni lwet sirikal to lach seche moko sirikal biro bedo kolinga makata wachno ponono inyalo kata kawo kang' mar mondo mi familia no pesa mar mondo mi giling bende en ber mar mondo mi ji oling e weche makamagi kose ji nyalo wuok oko yo machalo nade mondo ponono e kinde mabiro mbele wach mar ponono ji lal e lwet apisas mag sirikal orume pachoka kaloni mago weche marocho ratich jopiny. En wach matek ahinya ni inyalo wito ng'ati to dhi adhiya kamano. Koro joma owito jogi kamano yo mar kaka extrajudicial killings. Ing'eyo ok ng'eyo ni ang'o mosini paro ni ng'ati poni bedo gi geno ni ng'ati biro duogo. To koro gimondo gitim nyaka report wachni. To koro gima timre ni sa report to koro ka ino frustrating sini watimo investigation gima timre. Koro jogi nitie joma mako lwetgi no ka koro jo civil society kaka Muhuri gini kaka nitie mang'eny Kenya Human Rights Commission madhi to mako lwetgi koro gibro kawo case ni
gibro document gin ngeni koro nyaka giluwe mos kata bed ni weche gi okawo ndalo mang'eny manade bro na chopo ndalo moro koro gimotemo jiwo jogi ma jogi oselal kama kigilingalinga gigo go report to koro gidhi ginon migawo manyalo mako badgi e weche gi koro jogi bro kawo kesi koro jogi ma pro bro tayo negi follow ne up weche gi moe ka koro bang'e koro bro yudo ka inyalo luka ka ginyalo yudo ratiro mari. Adona soma ne mogo kuom ote ariyo mabena no ka joneno mago osechwalo no kinyi makawuono wadong kod thuolo matin to atieko twak maro kinyi makawuono ote makamago ibiro bed kiketo na achiel ka achiel mar mondo mi asoma ne wawinjane ni to jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach ma watwake okinyi makawuono. Vitalis Ochieng wuod Gema Karariu wacho ni Joyce Oduor asemolo kodu mondo wapuonjre en adier ni sirikal pod poko keto maino mare etieko maundu madhi mbele gie Kenya sani ka wang'iyo thoe matimore ka gi kacha en mana mbaka to tim onge sirikal ni podi koko neno kata poko kaneno ka giikore ne mano. Koro wan kaka jopiny ma kawaida ere kaka de waritre ka bende wacho ni pok gineno gimoro amora ma sirikal otimo koro gin jopiny to gitime ang'o. Ote machielo ma wanyalo yudo kanyo mar Judith Ombiri wacho ni nek mar oganda ng'eny arita kwe onego ridi. Mago ote mago moko kuom ote ma joneno mag wachwelo no kinyi makawuono kokale Facebook kacha kachiel kod namba wa mar 3 bende nyakwara Ramogi Ajwang'e wanyisi ni nyalo bedo kitudri kodwa achiel kachiel odiochieng' makawuono. Zack kapod wadhi mbele kod twak marwa kinyi makawuono ote moko kodonjonwa bende pod abro bedo kasomo. Nitiere sani midhiero mar oula ma bende jopiny kale nyaka sani waseneno ka koro nitiere gwenyruok e paro mano kotudore kata kowuok e sirikal mar county kachiel kod sirikal mano mamalo ka bende nyaka sani wawinjo odiochieng' manyoro ka jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua ne nyiso governors ni pesa onge mibiro miu kata kamano governors bende koro nyaka sani koro wacho ni gin bende gionge kod pesa mora mora. Gachagua bende nyocho wacho ni pesa osechiw koro nyalo bedo ni nitiere gwenyruok moro kanyo to japiny to ema hinyore. Magi duto sirikal onego bed ni timo ang'o kaluwore ni wasenene gwenge mopogore opogore nitiere thoe ji osetho jomoko pi ywero gionge kar dak jomodak kata kuonde mag jot chiemo onge ongede ma ginyalo umore godo onge magi gik mahinyo jopiny. Sirikal onego donjre wachni yo machalo nade mondo ponono gwenyruok mar paro makama orumi kaluwore ni wang'eyo ni omenda maderom bilion 10 kachiel kod bilion 15 nonego bed ni keto tenge mar kedo kod midhiero mar oula. Zack Pero kamano Joyce kuom wach no ing'eni wach matek kendo nyalo bedo wach malit seche moko ka jo Kenya hinyore to sirikal nitie monego bed ni rito ngimagi. Ing'eni japiny en ochulo osuru ne sirikal tichoko osuru koro jogi girito sirikal mondo ka weche bedo matek to sirikal ema donjore monyo kaka nyalo miyo japiny bedo gi konyruok. Koro gima owuoro Joyce kapo hapa ni dweche moko madhi adek kucha niche sirikal pile giwuok ni waikore wach mar El Nino waikore wacho bro keto pesa mondo kik jo Kenya hinyre. Koro gima kendo watemo wuoro gima duong' kendo jatelo maduong' ma Kenya kanyo wuok oko wacho ni ai ni gini kare Nyasaye ng'ama duong' ni gima ncho paro jakoro onge. Ing'eni koro mano kaka jatelo wano penjo dubro jatelo ni kancho wacho kama en Nyasaye bro santo no nitie makaki wacho midhiero nitie ji hinyore kabisa pi ywe ji nego kamano kato kendo koro mawach matek ka ni koro sirikal monego bed ni kanyo japiny koro kendo oruko ni wan maonge pesa koro japiny do konyruok kanyo koro magi weche matek matine magi sirikal mo kiwacho ni en gikso wacho ni they are bad their duty mondo go be protection of the people. Koro en wach matek ahinya koro yuaro amena teno gwelo wach gino no matin yuaro mo ne tie yoro ka jalup jatelo wacho ni onge pesa koro governors kimio dir governors ngene gin pesa magirito pesa mamalo kata sani giyuaro ni sirikal poporo ne pesa mondo pele ibed gi budget moro menyalo kata keto tenge for disaster management. Koro en wach matek ahinya matimore e Kenya kamon mowore tango matimore koro sirikal nyaka ugoko to gimo watemo kwa jatelo maduong' en pose wacho gimoro koro ji kaka ji timre tamogi onego bed no dhi moso pisas magi moketo tengo mopogore mami advice kech kose wacho kamano koro ka pesa kantie tie koro jo wacho ni gini koro pesa nono
koro ne wach matek ahinya. Koro wawacho ni sirikal kata nitie gigo osetimore sani, koro nyaka wuog oko mondo ne kaka nyalo kony jo-Kenya, mondo kaka jo-Kenya mohinyore e wach mar oula madhi mbele ni oyud konyruok. Erokamano Joyce. Wesoma ne ote moro kae mano mar Ruth nyathi Ochieng mabenda nokochwalonwa ote kendo ng'isa na penjo moro kae. Ochwalonwa ote makamano kokale Facebook kama wantiere live okinyi makawuono. Ka ote makamano kinyalo mana ketnwa kanyo mar mondo mi wasome achiel kachiel. Owinjane ni to jopiny wacho nang'o ahinya kotudore kod rito ratich oganda. Manyaka sani wacho ni piny owacho mapacho kae pok orito e yo makare. Ruth nyathi Ochieng wacho kae ni ratich oganda ochiko kumaracha. Sirikal onego miwa arita kwe maber. Gimi jopiny title deed mondo otiek wach mar daro ji ovyo. Sirikal onego provide shelters ne jogo mobedo displaced. Doho bende onego kony jopiny e wechegi. Penjna wendo ni gin kaka joked ne ratich oganda. Ere kaka gikedo gi mibadhi nikech moko kuomgi ok jo ratiro owinjo TWAK ka entiere umoja. Mano penjo mabende Ruth nyathi Ochieng wacho na penji kanyo za kiwinje yo makare. Wacho kanyo na penji ni ere kaka un kaka joked ne ratich oganda ukedo kod mibadhi. Kalore ni ponono moko kuom ok gin jo ratiro. Inyalo mana duoko penjo makamano achiel kachiel mar mondo mi Ruth kaneno ka entiere umoja owinjane ni yes wantiere kod joked ne ratiro mar oganda. To bende gikedo nwa kaka oganda e yo makare kose oyo. Zack. Erokamano, ago erokamano janeno mopenjo makamano no. Mano gima timore gi samoro ji nono to koro penjo mano biro nikech penjo ni koro ka sirikal monego bed ni wageno otamo bago koro wadhi nade. Koro mageno kantie joma kedo ne oganda kaka wan gini. Koro wabiro e diere ka mondo wakony jopiny. Koro gima kaka wakedo ne jopiny ni wang'iyo chik wacho nang'o. Chik wacho ni sirikal onego bed ni rito ratiro mar oganda kama yo kama. Koro ka wane ka gin timore, koro wan wakudho penjo sirikal. Chik wacho kama. Dak wane kutimo gini. We look for wadhi for accountability for the disbearers. So penjo onego bed ni sani useketo pesa moro, for example wach mar El Nino ni mondo koro kony jopiny mohinyore kabisa. Be usetimo kamano? Ngani kusepenjo kamano koro ji nyaka chapni eka koro weche inyalo tim gimoro amora. Weche tete majadeno penjo. Wadhi penjo settle deeds onego bed ni jopiny yudo. So I mean plan mage moketo mondo japiny obed gi title deeds e yo mayot. Mondo koro wach mar mibadhi matimore gi kik bedie. Koro watimo weche gi tete mondo koro japiny mondo konyruok. Mane tich mondo watemo timo. Koro ka sirikal ok tim koro ina samoro wadhi kata koto manyalo demand kata sirikal chik wacho kama onego tim kama. Koro ka kotin onego gi kot ka kot koyie kod koro chuno sirikal nyaka tim weche gi kama. Koro watimo gige mopogore to wach mar mibadhi to nitie ng'eny dhano to en dhano to nitie ji mang'eny manyalo wacho ji mang'eny mochung' mondo jopiny. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamane wachno mar doho kinde ka kinde waseneno ka buche mathoth maponono gin mago mag chocho kata ratiro mag oganda ochwale doho kacha to moko kuomgi wanyalo wacho ni digni kuom thuolo mang'eny ahinya kapok buche makamago yal ba ng'ato yudo ratiro margi nyaka sani. Bende paro ni doho magwa mantiere gode pacho kae bende gitimo tijgi e yo makare mar neno ni ng'ata mochopo e doho kacha oyudo ratiro mare ma onge ponono lwedo moramora mawuok e sirikal maponono nyalo miyo gitiyo godo e ng'ado bura ne jago madwaro ratiro mare. Zack. Erokamano mano penjo maber Joyce. Ing'eyo kantie sirikal ni kantie gi campaign giwacho ni gidwa keto doho judiciary obed independent kabisa makoro yani ginyalo timo tijgi maonge rikwaso moro amora. Ma eno bwana chako timo mumato jatelo to wacho ni katiyo ka to judges mane poko bedo gide sworn in ka adhi ko sign mondo gichak tich. Waneno kamano ma wapuoyo mano tich maber kendo wacho ni budget magin go magikel wadhi mi judiciary mondo koro judiciary obed tich maber. To bang'e no gima wawuoro kendo ni Joyce. Ineno sani nitie kaka iwacho lwed ka gima lwedo moro nitie ma chopo e doho ka. Yudo cases mang'eny mar joma friendly to sirikal. Iyudo ka case obedo dropped. Cases makama ng'ato wacho ni case maduong' kata nitie timo wach mar appointments mar jotelo mantie e migewo mopogore opogore sirikal gi. Ng'ato ni case maduong' kata case mar nek. Iyudo ni case no ni ODPP o drop. Koro wagi watie ni lweny pod nitie. Koro wacho ni judiciary to nitie shida kanyo matin.
cases mabudho kabisa mamiyo jo go chuny jopiny koro ng'ato ni ere tiende koro dhi kuot. Koro wan watemo jiwo samoro wanyalo bedo kata gi mbaka moko gi jo judicial gi bathe kata gi chik do kendo onyiso ni teme utiyo ne jo Kenya eka koro jo Kenya obed gi trust e wach mar do. Jo Kenya ma ng'eny sani ool gi wach mar do kech gina gik matimore koro giwacho ni ere tiende mondo dhi kuot. Koro mage weche kaka waneno kaka dhi wach mar do. Hando na meda ne somo moko kuom ote mabende jonno magwa pod chwalo no okinyi makawuono nyako Ramogi Ajwang' wacho ni kata wabede kod thuolo matin ote magi mibiro bedo kichwalo no okinyi makawuono moko kuom gi abiro bedo kasomo gi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Nyalo ketnwa ote makamano asom en mana ote achiel kende ote makamaga somo kalo ni moko kuom gi in kaka Jakedne ratich oganda Zack inyalo bedo kidwoko nwa achiel kachiel. Oruatai majority leader Wood Uyoma Kabong Rachar Siaya County ong'isa kae ni good morning Joyce mano adieri kabisa sirikal Kenya Kwanza en sirikal mopong' gi unyama kata wacho ni tek ni sirikal mar William Ruto en wacho kanyo ni en le mahinyo dhano to nikech mae sirikal madaro ji aoyaye kuonde ma jopiny odake wacho ni mae sirikal masiko medo bech fuel usiku na mchana mae sirikal madhano osiko inego every time mae sirikal makata pi nego jopiny oko badhogi podi winjo ka Rigathi Gachagua thiano e mbele oganda ni onge pesa ma sirikal miyo tend county mar Oula wacho ni mae sirikal moko dich kod ngima dhano kata kamano mano paro mar Oruatai kowuok e county Siaya mabende nenowa achiel kachiel kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi makawuono kata kamano Zack anno ka pod ang'eni wadong' kod thuolo matin kapok watieko twak mar okinyi makawuono to un kaka jogo makedo ne ratiro mar oganda ponono ka ng'ato dwaro mar mondo mi okonye mar mondo mi en bende orit ratiro mare onyalo timo e yo machalo nade ka nitiere ng'ata mochocho ratiro mare nikech hie wanyalo kata yudo kata kopogore kod seyo sirikal ni pok orito ratiro mar jopiny e yo makare kata gwenge mopogore kama ji odake wanno ka irocho kata ratich nyathi moro irocho kata ratich miyo moro machiliel to ponono onge gimoro amora monyalo timo ji onego bed ni dak nade mar mondo mi oneni onge ratiro mar ng'ata mokethi e pacho kae Zack. Pero kamano mano penyo maber Joyce kabisa wadwa ni wajiw jopiny mondo japiny ong'e ratiro margi wakawe uru thuolo wasome uru katiba wach ni to katiba wacho na kech kanye ma oting'o wach mar ratiro ma wacho koro kiseng'eyo kong'iyo kata e wi wach koro wach mar ji lala ni ka ng'ato biro dwa maki aoyaye ng'ato ng'e kichonche inyalo maki amaka inyalo tamori ng'ato biro gi gari kato gidwa ni gimaki ni indika inyalo ka Kisumu ka video moro nitie trend ka ni jo kendo makane jo municipal jo county to gi obila moko ma orwako uniform jo maka ng'ato jo piny owuok motamore ni omeru udhi marach mage modonjo timre kamoro amora jo piny nyaka bed mochich wacho ni ratiro en maro koro nyaka you have to be your brother's keeper mondo kik gigi timre kaka evaluations kik timre apart from that Joyce kamoro amora mantie sani Kenya ka nitie migawo miluongo ni social justice centers kidhi aparo ni in every county kata sub county kata ward tinde nitie social justice center en migawo moriwore mar rito ratiro mar dhano mar tetea haki mar oganda koro ka nitie rochruok moro manyalo gimoro amora kata ka en wach mar lo ng'ato dwa mayo ng'ato kata en wach mar bimbo moro motimore inyalo dwar bentie social justice center moro kama chiegni manyalo dhi igoye report to jok kasemiyo kamano gin gitudore mang'eny kabisa gitudore gin ging'eyo ka koro ginyalo kowo kes no ma gichwale mbele kabisa mayudo ka inyalo yudo konyruok koro gimotimo jo oganda ni kik ng'ato linga kineno ka ng'ato dwa rocho ratiro maduogo oko dhi dwar penj to ng'ama ere kaka nyalo yudo konyruok ginyalo kata go sime Ramogi kata Ramogi TV kata e radio to inyalo nyisi kare timuru kama koro wajiwo jopiny kik ng'ato ling wawuog oko eka koro wanyalo rito ratiro marwa kech weche kaka timore Kenya kata ok ber nyako Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo mondi e twak mara mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi makawuono kama bende pod watwaka kod Zack Gaya Jakedne ratiro mar oganda otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor Zoom ka entiere county ma Kisumu. Wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kik idhi mabor.
Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100. Naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan. Pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Higni ariyo nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwakie chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore sa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tija karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Penguod fwenyo, chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo korgo jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Kansa e kuku mar wach. Dweni 1 e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny kama twak otudore kod Rito ratich oganda ma en katudore ne riwruok makedo ne ratich oganda e pacho kae. Mano Kenya National Commission on Human Rights
osewacho ni nyaka sani sirikal ma pacho kae pok oketo maino e kedo ne ratiro mar oganda kaka dwarore. Kamago osebedo ka nenore chenro mopogore opogore ahinya ma sirikal osebedo katimo. Mane momiyo kiny makawuono antiere e TWAK kae koda mano Jakedne ratich oganda, mano Zack Gaya mwatwak godo mar mondo mi wane ane ni to gin yore mage makare monego beni irito godo ratich oganda. Kanyaka sani e pacho kae pok waneno kamano timore e yo makare. Nyakora Mogejo ngin bende kamora mora ma intiere anyisi ni nyalo chwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende anyisi ni nyalo ndiko na kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X @JoyceOdur_. Kwa dhi mbele kod twak marwa zako kinyi makawuono kinde ka kinde waneno ka sirikal poko timo chenro moramora to nego beni itimo gino miluongo kanyo kod dongere ni kao pacho ganda makata iluongo kanyo kod dongere ni public participation kata kao pacho ganda kapoko kete tima gimoramore pacho kae. Kinde mathothi wacho ni ka sirikal poko kalo gimoro to gibedo gi budget mar kao pacho ganda mathoth ni wacho ni okao pacho ganda penjo. Eni in kaka Jakedne ratiro mar oganda kose kao pacho ganda gi bende nyaka sani sirikal tiyo kod gi yo makare kosi kao gi akawa mar mondo mi kaponono itimo nonro ti wacho ni yes dongero nwa kao pach jopiny to mano koro rumo gi kanyo to ket gi tim kaka dwarore. Zack. Kamano Joyce, mano penjo maber kabisa. Ing'eyo kwang'iyo wach ma public participation en gima ber kabisa. Kech ing'e ni kao pacho oganda, kech oganda gi ma idwa miyo services gi. Kisemiyo pachgi koro ing'iyo ni to gima idwa timo e yo mane, gimi pach koro konyi maber kaka idwa timo koro gini bedo maber. Kato kendo kelo gimoro luongo ni ownership. Kata oganda gi wacho ni gini wan wanche wayiero gini mondo timre. Koro girito gino. Koro they are part of that. Kao pacho oganda nigi benefits mang'eny kabisa. Kendo ing'eyo gima timore sani ka sirikal otimo moro ma okao pacho oganda jopiny bedo tegi wacho ni mano mar sirikal. Koro kata ka jotim project moro gi gweng wacho ni jopiny ok riti koro gido ka kethore bang' kamano nikech niche ok involve gi niche ok gao pachgi. Koro gima recent sana madwa chiwo example ineno wach mar finance building. Kae mache jo Kenya wuok oko mogolo pachgi kabisa kaluwore gi chik mani nyaka kao pacho oganda kapok sirikal okadho chik moro amora. Jo Kenya nogolo petitions, ji monogolo petitions nokadho 1,000. Mani ng'en namba maduong' kabisa jo mogolo pachgi. Manche unyiso wati waneno kaka ji Kenya golo pachgi ni gini timuru kama gini dhinyo kama. To gima moro Joyce ni kata ka jo Kenya nicho golo pachgi kamano. Professionals mobiro mowuoyo jo Kenya te from all sectors. Aya. Parliament kucha ma obedo control gi executive sirikal mowuoyo kuomeni. Obukore orabish gi gotete ma okadho gino makoro no ka koro weche te kai wach mar mafuto dhi malo gimoro amoro dhi malo ni. Koro ka kisekao pacho oganda koro nyaka ng'ini jo Kenya jo Uganda ncho wacho kama watimuru nago kata wonje uparo ni watime kama lakini mae kama uparo mar oganda. Koro kaka ne lotimo gini koro oganda benefit gigo timo gi mana ne oganda tu. Koro ka kotimo kamano koro uyudo ka oganda koro chunygi nyosore wani koro ere kata tiende. Koro chieng' kata duong'gi mondo ni gigol pachgi kendo giwacho ni onge tiende. Koro magi gik ma wan waketo ne e piny ka kata e counties gi waketo sirikal ma koti nyaka public participation nyaka time yo makare. Maka koti maber to idhi adhi e court wacho ni gini nichoko timre maber to court yie kodi koro gidok kendo ginyaka time yo makare. Koro no ka sani wagoero kamano kecho councils na ni gine kama kodo gikao pacho oganda kendo no ka gine temo improve. Poko chung maber lakini dhi maber sana. Koro wadon sirikal mamalo kucha be nyaka tim. Kecho sirikal mamalo kucha ok tim gini kata sani wach mar nano ka jatelo wuoye the president wuoye wach mar health. In the health bills magi pass gi jo Kenya ok omi paro maber ahinya. To gini gene do affect ofukgi. Koro mai mocho ni penjo no ber. Koro kao pacho oganda ber kato ka gisegolo paro. Kiki rubbish nyaka ng'ini yawa jogi owacho kama. En kako notimo gini mondo keka oro mondo wawi pachgi magolo mondo obede gimondo atimo. Ato bing'eni kinde duto wanyalo bedo ni waseo sirikal ni ponono sirikal okao pacho oganda e kinde ma ponono gidwa kete tema chike mopogore opogore pacho kae.
To hie kwa yudo ni seche moko jopiny giwegi ema ponono ok nyal bedo ni wuok oko, ponono ko luong kata forums mag koro obagi mar mondo mi jopiny okaw pachgi. Jopiny bende kanyo wanyalo wacho ni kinde duti wacho ni seyo gwang tiseyo gweno kalone ni nyakwangi gini kuonde te. Ere kaka jopiny bende kinde duto ponono ko luong kata public participation kumoro onego bed ni giwuok oko e yo machalo nade mar mondo mi kikal gimoro to bang'e koro kaka jopiny waywak ni kanyo to dhi ataro mar ratiro marwa to hie in kaka japiny emoki wuok oko mar mondo mi okaw pachi. Mano betie kanyo Joyce, lakini gima timore sani to japiny koro sani osegolo doketgi. Japiny koro osepuonj gi ji mang'eny, civil society organizations osepuonjo gi mang'eny kabisa ma sani japiny ong'e ratiro nyaka be giwuok oko. Kik giblame sirikal tu to gibro giwuok oko mondo gigol pachgi. Koro sani osepuonjo jopiny giwere gi wach moro, ne nitie wach moro ka chon ka ni ang'o madhi yudo kanyo. Ang'o madhi yudo, adhi bet abeta ang'o madhi yago. Ting'eni ka kiketo paro makamano e pachi to gimoro ibro kadhi to gino ka ok ibedo mamor ok bikonyi bang'e. Koro kik ing'i wach gi midhiago kanyo ni bedi yukna jamna kanyo. Nyaka in idhi gol pachi nikech mae mar maendeleo ngimani ratiro mari. Koro kidhi kanyo wacho kata wach mar yo, wach mar ndara. Iwacho ni karwa ka waneno kutimo kama ndara moneno kuyawo mayot wanyalo bedo maber. Kata koro weche nyalo bedo maber, wanyalo timo ohala, wanyalo dhi osiptal yo makare kamano gima kamano. Koro sani jopiny osepuonj mang'eny kabisa nyaka giwuok oko, kik giblame sirikal ka ok giwuok oko mondo gigol pachgi. Koro mano osebedo ka timore Joyce. Andwa nasoma ne kendo moko kuom ote ma joneno magwa medo chwalo no kinyi makawuono nyaka Ramogi Ajwang'a nyisi ni in bende kik ibeda inyalo riwri kodwa e TWAK. To mane timo mana kichwalo ote penjo paro mora mora kokale yorewa mag tudruok okinyi makawuono. Mano ote mar Otuoma wacho ni ma Otuoma wuode osani Kabwai. Ng'isa ni Joyce sirikal ma Kenya nobedo gi foundation marach. Sekta te ok tijgi kaka winjore. Masane ni omako nyaka kota kod igi giwegi. Aya, mano ote mar janeno marwa. Ote machielo, mano mar Eli. Wacho ni en Eli. Kata kamano kowuok Oyara. Wacho ni ratich oganda okonego okethi. Ote machielo kwanyalo yudo kanyo. Ote mar Tobias Oteyo. Wacho ka ni Morning Ramogi TV, Joyce ma Tobias Oteyo, Jarongo kani Madhari. Wacho ka ni sirikal mar Kenya Kwanza tich osetamo. Kaber to giyie many advice kuom joma osetelo makoro nie yweyo mondo omigi yo ma onego gilo. Sirikal mirito gi tok teko ok chama. An Ablem advisor mar sirikal. Mago ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok mano koriwo nyaka namba mar 3 kata kamano kwa dhi mbele kod TWAK marwa zako kinyi makawuono e kinde mabende riwruok mano mar Kenya National Commission on Human Rights nogolo report mar Yanga odiochieng' manyoro mano kotudore kod nengo mar ngima kaachiel kod ratiro mar jopiny. Kata kamano ne giseyo sirikal ni sirikal okoserito ratiro mar jopiny e yo makare. Kata kamano nitiere kuonde moko mabende ne gipuoye sirikal ni sirikal osetimo makare. Achiel kuom mago en yo mar rito godo jogo ma hikgi oniang' kata jodongo kata jogo moti manitiere pacho kae. Machielo en mano maponono duoko piny dhugruok mano mar ji manitiere jela kata ute jela magwa. Ka bende giwacho ni kwan mag mabuse makoro nitiere pacho kae manitiere jela mopogore oseduok piny. Mano ponono konyo jopiny e yo machalo nade mar rito ratichgi e yo makare. Zack. Pero kamano, mano ber. Ing'eni kwa ng'iyo sani jowa mang'eny jo Kenya gin jodongo. Kata kwerewa, kata dewa, kata minewa, kata wuonewa ma hikgi oseniang'. Ing'eni ber king'iyogi. Koro sani gima sirikal osetimo apani obedo enhanced. Sani nicha neno ka nitie pesa ma giyudo cha. Pesa ma giyudo mar ka dwe apani siling 2,000. Koro do ka gini chon ne ng'ato nonge konyruok moro amora nyalo konyore. Koro sani ka yudo nyalo yudo pesa ni koro do nyalo konyore. Gin samoro jo nigi kech ngima modhi malo ni. Koro pesa ko to nyalo konyo. Koro gimo kata kwa po sirikal lakini on the other side iwacho ni sirikal omigi right hand to ka obi left hand. Kech ngani osuro dhi malo gimoro amora nengo dhi malo. Koro do kata ka yudo 2,000 jaduong' dwaro madho chai moro dhi nyiewo sukari nengo ne odhi malo gimoro amora kama makati moro dhi malo. Koro
wacho ni sirikal utiyo maber mondo kod dongo, lakini duokuru e gima piny. Koro kata pesa umiye ni nyalo chore jaduong' chore kata dwe achiel kapok oyudo mabiro bang'e cha. Koro gima talo wakwe ni mano to ber. En ani koro hotel mondo obed enhance otimre regularly. Inde chon ne ndalo ka jodongo nyalo dhi mang'eny kisedhi juice kama gidwaro to jodongo biro ne jodongo moti kata dani obiro ting'e ka pi kata ndiga to gidwa rito ka ng'ato nobiro ka okinya kodhiambo. Wadwa ni gino bed enhanced ma e yo maber kik giwuoth ahinya gitimo kama chiegni kodgi eka koro kik thagre wechegi. Lakini wapuo sirikal wacho kamano ka ber kata onego mede kata 1,000 moro eka kod jodongo kod nikech gima bodhi malo kamano. Bed reviewed. Wach mar joma nitie jela ma gitemo fuong'o kanyo en wach maber nikech ng'eni gima timore sani kar kamit jowa opong' kabisa prison mag opong' kabisa to gima ne jois ni opong' mana gi joma kata makosa joma ing'eni Kenya gi maki maka police make maka no to kionge gimoro mimiye kaka chuno non moro ndoko ng'ato bunde ncho nendo kulando kanyo Nairobi ni odwaro $400. Koro ka okimiye gino to ni terie to do be winj wach maber ni ka okiyie kitamori to se baie. Koro ji mang'eny yudo ka hinyore ahinya ma onge kosa makare timo momiyo bet kanyo. Koro ka sirikal nyalo fuong'o wach mar jowa mantie jengi dibed maber koro tim kata community service to gitim kaka jogi nyalo bedo iluongo nang'o bedo integrated back to the community. Koro mano wapuo sirikal mondo otim kamano to gimondo gitim ging'eni nitie gimoro ni supply side mako jaoya aegi ok onego bedie keto jodogo onego winj cases maber kaka okel kes moro ma wacho ni ma onge tiende onego dismiss gigo kamano koro mondo koro jowa kik dhi e jela kucha mano ema watemo jiwo kamano. Zack, nyaka sani in kaka jago mathoro tiyo machiegni kod jopiny kendo ng'iyo gigo mamulo chuny jopiny. Inyalo wacho ni jopiny mag Kenya kata jopacho kae kata oganda ma pacho kae ponono gidwaro ang'o man mondo mi sirikal otim negi kopogore kata kod ng'iyo nengo mar ngima ma pod ni malo. Gin sectors kaka mage monego bed ni sirikal kete maino mare mar mondo mi jopiny owinj ni kae to sirikal otimonwa makare ong'iyo ratiro marwa ero sirikal otimo ma wayudo chenro makama e yo makare mar mondo mi wachni mar jopiny koso yudo ratiro mar geyo makare mar mondo mi orum kaluwore ni sirikal mato sirikal montiere godo kendo obro bedo kode kod thuolo mar higni 4 makoro rumo kata kamano ang'o ma jopiny dwaro kata sectors mage monego bed ni sirikal mulo mar mondo mi orit godo ratiro mar jopiny e yo makare. Zack. Erokamano. Joyce, ng'ato wacho kanyo ni sirikal ni rul ji gi tok teko. Mano ni wach matek ahinya. Itima gimoro ok idwa matieni ok idwa winjo ywak mar jopiny. Jopiny dwaro environment maber. Jopiny dwaro rit mamuol. Gidwaro rit mamuol ma kinyalo ng'ato notima tije ka en ng'ama timo ohala otima ohala mar arita gidwaro arito bed maber. Inyalo timo ohala mari nyaka sama idwaro maonge gimoro ni iluoro kata iloro chon koro ok inyalo yudo customer maber. Jopiny dwaro ni sirikal omigi services maber. Services magidwaro mondo timre maber through the sector magin different ministries. Agriculture jopiny dwaro ni obedie irito gi imiyo gi kodhi maber. Sirikal sani lando maber ni wamiyo ji fertilizer maber. To ji wacho ni hiyo ka jo wacho ni winjo ka debate moro bero ka ni en free koso en subsidized. Koro manti jopiny dwaro to bede extension officers makato dwa puro to be ng'ato nobiro miye paro ni kama koko gitim to tim kama kitimo kama tibiro nwengo maber. Jopiny dwaro services machiegni kod kaka koro wach mar thieth ok owuoth mabor kodhi ka osiptal to yudo ka yath nitie daktari pimo maber ok ni kosepimi ka kisi ni koro linyiew yath kucha to ento ochulo osuru mondo bed ni inyiewo gi koro en kodhi ka to yudo yath. Jopiny dwaro mana rita maber onge gima thang'o maber. Jopiny dwaro freedom of expression. Joyce ka koro ineno ka weche dhi marach katibo yieno mondo iwuog oko mondo ng'any to ng'anyo ok ni dwa ketho gimoro dwa ng'anyo mana mondo inyis ni wan be gini ok dhi maber to system wacho to ok tim maber koro mondo winji koro ok ni ka iwuok oko mondo iwach gima timore to koro inego ji kaka chon timore cha mano jopiny ok dhi maber. Koro jopiny dwaro sirikal ma winjogi sirikal wacho ni
magi jowa nigi ywak kama ang'o ma gin ang'o ma thagogi to biro to bet kodgi to winjo wach to weche dhi adhiya maber to koro ji Kenya bende ber piny maber Kenya wakani jopiny dwaro usawa gima timore Kenya ka naneno kata jo iluongo ni NCIC mar tamantie former waziri bunge ni nyoro ne gitimo interview moro sister television mar Citizen neno matin gwelo matin giwacho ni sani nitie gitimo nonro moro iyudo ka joma ondike sirikal masani sirikal matiyo sani ni ng'eny gi amano oganda de Kenya ka to gi occupy almost 70% of the positions koro jopiny moko penjo oganda moko penjo koro to what wan kanye koro magi jopiny ni Kenya ka osawa ere kaka wan be wanere ka jo Kenya ng'eny ka okitimo kama jopiny wacho ni kare wan to kare waonge jomatindo jo youth ma Kenya ka dwa mondo wigi opportunity mondo gi engage iwacho wacha ni itiyo kodgi youth wacho gidwaro meaningful engagement idwaro migi position moko ok ni kata kuonde mondo bed gidonje yudo komiji madongo koro gipinyo to kare watu wan kare koro magi one of the things ma jopiny ma Kenya dwaro Anno kwadong mana gi dakika 4 kende twatieko twak mar okinyi makawuono Zack dago mar mondo mi chiw wachni mogik ahinya nyako tudore kod Rito ratich oganda kachiel kod ote minyalo bedo godo ne jonyuol kachiel kod nyithindo wang'eno odiochieng' makawuono ibiro bed kilando ayanga mago duoko mag penj mag KCPE manotim e giko mar dwe mar 10 wachni mogik kata inyalo chako kod ote minyalo chwalo ne nyithindo kachiel kod jonyuol kachiel kod wachni mogik ka watieko Zack. Pero kamano Joyce kuom thuolo gima temo wacho mokwongo ne jopiny ni wang'euru ratiro marwa eka koro wanyalo rito ratiro mar kendo ka ok ing'e ratiro mari ng'ato nobiro timo atima gimoro to ging'e ni kar ng'ani orocho ratiro mari koro watemo mondo wang'e ratiro marwa kaeto wakonyre uru kaka wanyalo rito ratiro marwa kik waweyawe ni ng'ato timo atima kineno ka ng'ato itimo ne gimoro mar tilinga alinga kik wabed kama ng'ato timo gimoro wabed joma ritore inyalo dhi piny ang'o ma itimo ne ng'ani kama kwariwore to goda joma rocho ratiro mag gigi biro dok chien koro mane matimo jowa ni wang'euru ratiro gi kato watem kaka wanyalo konyore mondo warit ratiro gi kamano kawuono kaka iwacho ni inyalo samoro duoko inyalo bed release mar KCP gimatemo manyalo nyiso jonyuol ni ma just a stage in life nyithindo timo inyuolo nyathi to magi stages magikadhe ka ichopo e piny ma klas 8 ka mano en system ma oketi koro ikadhe tidhi malo idhi kamachielo samoro nyathi ok dhi timo maber kaka ji paro kaka janyuol mano timore nikech Nyasaye omiyo ji were mopogore opogore mano miyo sani koro ineno ka okel this new system mar CBC ni ke ji omi gweth mopogore opogore Nyasaye omiyo ji kamano koro ng'ato iyudo ka ok oriek wach mar buk lakini en gi talanta mare koro ka nyathi ok otimo maber kik igine kik chunyi gore ahinya ngimane pod tie mbele kaka Nyasaye ong'e kaka bro taye modhi adhiya mbele koro janyuol nyalo mana encourage nyathini ma kamano ma odhi kata nyithindo be ma samoro ok yudo duoko maber mago timore ng'eni there's another opportunity to be able to try again kata inyalo timo yo moro machielo koro just to encourage them that that's life timore kamano to wadhi adhiya mbele koro mane manyalo wacho ne jo Erokamano ahinya Zack Gaya Jakedne ratiro mar oganda kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ibi watwagi kotudore kod Rito ratich oganda nyakwara Ramogi jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak marwa mokwongo okinyi makawuono kata kamano ageno ni puonjori yo makare yore mabende in kaka japiny inyalo konyo mar mondo mi irit godo ratiro mari to ponono ka nitiere yo ma iparo no choch godo ratiro mari nitiere yore mopogore opogore minyalo luwo mar mondo mi iyuda ratiro mari yena mar mondo mi yoyo madundo gi sani kata kamano odiochieng' makawuono e wanyisi ni wabro bedo kwaluonu achiel kachiel duoko mag penj mag KCPE mabendi biro golo odiochieng' makawuono ko jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo kinde machenro makamano biro chako wabro bedo kwadhi kuro achiel kachiel kata kamano wakaw yoyo madundo gi sani tok yueyo chenro mabiro ni en pok opogore gi nyawadwa Sharon Ong'ao kik idhi mabor. Nasalamia watu wa Migori, nimewin
shilingi 1,100 na naona furaha